Yesu onyuto niya Yuda bemiye ne jokuor. Kare ma Yesu odaro wacho lembe maeni, chunye chako dieng'. Man e wacho kama ling' kumae: andhanda awacho iru, ng'at achiel ni kindu bimiya e nyim jokuor. Ka kumeno jolup bang'e gichako neno wangʼ gigi kung'ing' madit. Nwang'o ng'at achiel mikind jolup bang'e ma Yesu omare obedo ing'et Yesu. Ka kumeno Simon Petro ogwele man owacho ire kumae, ipenje, ebe wecho pi ng'a? Edong' jalup bang'e ma eni ochoro kago ing'et Yesu, man e penje kumae, Wuoth, ng'atino e ng'a? Yesu owacho ire kumae, en e ng'ati mabimiyo ire mugati magwiyo dek e wiye. Edong' eturo mugati, egwiyo dek e wiye, an emiyo ni Yuda Iskariote wuod Simon. Edong' kare ma Yuda ochamo mugati maeno, Sithani omondo i chunye dendu. Man Yesu owacho ire kumae, tim gin mimito timo piyo. Ento nwang'o ng'at moko be ni kind jo mobedo kecha mong'eyo lembe moketho e wecho kude kumeno ni Yuda. Chalo manwang'o en e jabuok osau lim paluok. Jomoko giparo ni ng'anyo Yesu owacho ire niya echid ewil igi piny chieng' malit adinyo emik piny moko ni jochan. Ka kumeno kare megamo mugati maeno, ewuok kode ndu isawa maechan. Nwang'o dong' jewor oromo. Eno lembe ka Mungu.